Jokanyo sekta mar somo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho okaw pach jopiny ka otenore kod chenro mar siro somb jopuonjre mag mbalariany mong'ere kaka University Funding Model ma yande doho ng'ado ni ne otim e tok chik. Bende gidwaro mondo piny owacho oket okenge maneno ni chenro mar somo mar CBC bende oketi e tim makare. Sekta mar somo pacho kosebedo kod midhieche ma koni kod koni kuom higni malo 2 mokalo. Chenrono mar somo manyien ma competency based curriculum kod yo manyien ma siro somb jopuonjre mag mbalariany ma idendo kaka ni University Funding Model gin moko kuom lokruok e sektano mar somo ma osekelo wich bar kaachiel kod paro mopogore opogore ka kuom jokanyogo e sektano mar somo. Moko kuom jokanyo sekta mar somo wacho ni moko kuom lokruok ma okelo e sekta mar somo ber mokalo. Kata kamano, yo ma iketogi e tim ema giwacho ni ok osebedo makare. Koro wan wakwayo sirkal ni wan gi jowa molony e weche mag somo kata gi dho ngere mowacho ni professionals. Ibiro yudo ka gavana golo basari, MP golo basari, MCA golo basari. Magi gin omuom wanyalo ketie agulu achiel. Gigi koketie agulu achiel to somo mar Kenya nyalo dhi nono. As the court has annulled that funding, it is better that stakeholders can sit down and look at it afresh and then come up with a model that is supporting, that is helping everyone, not just the students, but also making the parents comfortable while providing for their children at the university. Jokanyo sekta mar somo ka otelo kod Rolex Wasonga ma oriko ni wuoyi kinde nyasi mar yawo tukego mag adhula ma ong'ere kaka Road Tournament e wego mag awendo ma isiro kod Rolex Wasonga wach ni piny owacho nyaka koro bet piny kod ji duto e sekta mar somo kendo bedo kod twak e yo manyien mar siro somb jopuonjre mag mbalariany bang' doho golo ng'eto ne otime tok chik. Ng'enywa kata kane wasomo to ni konyowa. To kitieko skul inyalo wach ni chulo fi mamano is not the case. Omiyo anamor kasiro ni model mokethi cha ne hinyo nyithindwa nikech nyaka nyithindo mochano ma kuonde mane ok nyal iyudo ka ne okete band 4, band 5 machulo pesa mang'eny. When I look at the 5 bands where students are placed, most of them are placed at bands where it is so expensive to provide or to pay fee. Wasonga wani piny owacho osebedo ka okawo pach jopiny duto ka otenore kod lokruok mopogore opogore ma osebed ka ikete tim e sekta mar somo wacho bende ni osir kod Pastor Anthony Rioba. CBC ok dhi maber nikech proper system pok obedo rolled down. Wakwayo sirkal mondo mi oket ratio mar jopuonje oromre gi ratio mar nyithindo. Wakwayo sirkal mondo mi ogernwa classrooms nikech ibiro yudo ka classroom achiel ting'o nyithindo 70, ting'o nyithindo 100. We don't just need knowledge, we also need skills. So in a way, the skills that are being imparted in our children is the best thing that can ever happen to our nation. So that's why I support it, but call upon the government to come forth and provide enough funding, provide enough materials. George Juma, Ramogi TV, Migori.